Osebiro mochung' moko morem moko yier. Kata mana Luwale sani koro keto ne Ferdinand Baraza matek nikech en be ogeto komno. En be ogeto komno. Koro gigi te nie lwet jopiny mak mana ni kopogore gi teko machielo ma samoro bire mar weche mag achiel adek mamedore e chenro mag yiero to teko duto niga e lwet jopiny. Ting'e ni Seche moko bende rem maonge ionge gimoro e lweti ni nyalo keti misumba mar ng'ama nigo. Koro ma kata ka kiny ong'isi ni yawa in cham prabiji ni cham mia ni cham mia ariyo ni to ing'iyo mani koro mano e kama konyruok mari wuoke. Koro in bende igago ombulu kaluwore kod bedo ni ni ionge go to ng'ani ne omiyi ong'udhoni olawo moro e lweti. Koro aparo ni mago gin gik ma pod chapo i kit jotelo ma wayiero kata kit siasa ma wagoyo. Ma nyicha aneno ka nitiere nyadendi moro ma temo dhiro mar mondo mi bi time lokruoge moko kata chik bi keti matayo chenro mag campaign ni campaign ok owinjore bed nobedo mar asoya kata campaign michiwe omenda ma chieng' machiel kachiel ma ji oriedo kata ma igole gimoro miketo e lwet jago ombulu. Gin gik ma pod inyalo goye mbaka. Ting'e ni joma loso chike bende gin e joma manyo kombegi. To ging'eyo teko ma pesa nitiere godo. To ging'eyo teko mar gima dhier nyalo miyo jadhier timo kapo ni ng'ama nigi pesa kata ng'ama nigi mwandu obiro ogoye gi mbi. Koro joma loso chike bende go kwan ni a a ka wadhi kacha mwadhi wadine ahinya to samoro Gini nyalo duogo aonge wa. nyalo mar wuoyo ok anyal nyiso jopiny agenda mantiere godo achiel kachiel gi dhoga. Teko na nitiere e ofuku mara. Koro apani kadhi maketo chik cha to teko mara dhi duono nikech koro machielo kama imile wach kuma samoro ng'ane gini Manyala gini mile wach cha kama Kamu gini mile wach cha en ok onyal milo. Koro aparo ni gin